Nyakora moke jwango yaure machiegni wantiere karka nonro magazet chako sane kirene ka gazet makawuono chal nade kase koni kan nan gi Walter Nyambaka to donja gazet ter gazet moda bedo kaka ka wuoyo go Walter Nyambaka machiegni baba aket the standard ni ka angene wacha wi gazet mano mara Daily Nation mabende omipe kweche mathoth ahinya kotingo magi ma kawuono ka waneno ka Nyakora mojon kaka ne jod bura oringo kendo wuok e od bura omipe karka weche mag gavana machon ma Migori Okoth Obado bende omipe karka kachiel koda ka weche mag gope wacho ni kwa mane oyiere ji 11 chiel no se kirore oko jo LSK koro chal nade kod jogo modong gi sigana mar Gachagua mabende ntiere karkae Walter Nyambaka no achak gi sigana mabende nobedo karka kan ntiere od bura manto 25 mane momi peka ntiere ite mara 6 kod ite mara 7 tainya mai kama ntiere mai sigana no wacho ni how we fled wacho ni ginyiso kaka negi ringo kendo negi wuok e od bura kanyo no chal nade ka inyalo pare kaka masigana mochiw ka kod Millie Odhiambo, Didmas Baraza kod Bishop Jackson Kosgei ma en jaod bura mogwel. Ing'eni iwacho ga wacha pok wang' oneno to gikone to koro wang' yo neno it bende ma jaseche moko koso moko winjo nyo winjo ni tienda gima chama tuoni. Ing'eni Cleophas jade mang'eny ka ji goga mbaka to inyo ng'ato wacho ni tienda gima chama tuoni to ni owuok e yora pudhi kotony kod ngimane. Jod bura gi temo go ni mbaka gima gikale e kinde ma ne ok gipar ni ojende kata jogo mane ng'anyo ne nyalo yudo thuolo machup e od bura kama bende achiel kuom apise mag piny owacho man kod arita mongirore mokalo kendo nitiere kod arita mabet ka seche moko inyalo pim mana gi kar jot mar jatend piny. En achiel kuom bad sirikal mabende ni kod arita ma seche moko koponi pok iyudo thuolo michope te nyalo paro neno kumora mora ma kigombo dhiye to inyalo dhi adhiya sa asama idwaro gi kaka inyalo mondo mi donji e od bura namba 1 nyaka en chwal barua makwayo mondo yieni ni nyalo donjo e od bura kanyo endo kasti mi thuolo mar donjo. Kokamano kidhi apise mag jod bura giendi kata apise mag karand kata ka apise mag speaker to nyaka ikuong ichopi e gate ma jogo mapuodho ji kanyo no puodhi moyud ka in kare mondo mitimi nade e donji. Koro kino karo were kodhi odonjo kacha to gidonjo gi e gate gidonjo gi kor chiel ma bende gi seche giendi gimuko ka gidonjo gi mauma lich mager mokalo gi ich wang' onge ga mane nyalo rito mondo mi olos kodgi ka ok in wuod nyang'ato moro ma bende seche moko ni jachir minyalo mana pim gi chir mar Daniel Bursi Buoche. Koro kineno ka gigo mbaka gima ne gikalie to en gima nyaka ikaw motegno. Nyakora moge jwa mane nyayudo kanyo ite mara 6 wanya nene mana kae e ite mara 6 no mane kama sigana ntiere to gima jod bura dek gi wacha ngeni mathoth ne gi sigeni gi mopogore opogore. Millie Odhiambo lero sigande karka en kaka no chopo neno jaod bura machielo mamiyo mabende wacho kama nochopo karkanyo mo buok mano yudo wacho ni nogalagala kata jogo mano je tunnel mensa ni ntiere tunnel moro kata olalo moro mantiere e bulo magi nyalo kalo kanyo kendo gidonj nyaka bunge tawa manyien mano ger karkacha en moro wacho ni nok nyal pim ka Didmas Baraza wacho ni en gima noneno tho e wang'e mano kantie kanyo kachiel kuom rowere no wacho ni chondege machi jod bura moro ogudu wacho ni korwako ogudu to en jal cha mana kaka jawacho ga pile ni kowuotho ka ogwal koso ko ka owuotho ka tudo kendo go abal be ka tudo mana tudo to timni atima nonro seche moko en atudo ineno ka jogi temo wacho ni giromo kod tho moko koni ni gima notimore negi biro dong ka sigana kuomgi nikech ong'egi kit kaka gin kod chung' margi e twak ka giloso kendo jopiny kawo thuolo mondo mi obed kod rafweny kata ng'eyo kuom ranyisi Didmas Barasa ma en jaod bura ma Kimilili ong'e maber ni en jalno mosebedo ka siro jatend piny e weche mag finance bill gini makoro paro mar chik makoro nyo kiroko tok ka jaod bura nego e oko. Millie Odhiambo inyalo yudo kapok ma otimore to nitie twak mogolo mowacho ni koponi idwa bedo marach kaka Millie mondo mi yud gima ber to sechiwore mar bedo ng'at marach nikech odwaro gimoro maber. Kiyudo ka ojende go ka gidonjo e mbui
kata e TikTok, e Facebook gi Twitter, to gitiyo kod duonde ka gigolo agete mopogore opogore, tuke mopogore opogore, manyiso ni gitemo ketore mondo gibed kaka milino endo. Ka gichopo, to ne ka ng'at ma gichiwo singo kata ng'at ma gichiwo ranyisi kuome bende wacho ni en bende ka nogo wang'e chal mar kaka od bura ne chalo, ka ja od bura ka ja od bura jorit mage temo tony kodgi. En hotogoro moro matin kata olalo mane ok gipar ni nyalo ting'o jo od bura mahewo 300 ka ng'ato tony kod ngimagi, ka koro moko koro nyaka donj mane nyamburko mar yudho en nyamburko moro miringo godo gi jotuo mondo mi giyud thieth mapiyo piyo miluongo ni ambulance. Ka koro giriore, anyalo paro jafwambo marwa Chris Owino kanyakla kod Seth Olale oyudore e iye kaendi e kinde ni endi, wacho ni kata mana jo speaker Moses Masika Wetangula kanyakla kod Amason Kingi ne ok orito mondo mi fwenyne kama ginyalo luwo, to ne githurore e mitokano ka moko bende kore gaya ni ok dang' odonj kanyakla, gari osetime nade, osepong'. To gima mit mokalo ni nyithindo gi kochopo kaendi, to ne ka Bishop Kosgei to giriembo mana gi nyamburko matindo miriembo go jogo ma seche moko wuoth ok nyal bedo negi mayot, ka gigo kode agoro magikowe magiwuok kode onge gimoro magitimo kuome. To moko machalo kaka Senator Edwin Sifuna inyalo nene e mbui katemo mondo loso kodgi. Jaod bura ma Embakasi East Babu Owino to ochikore nyaka gi wichiel mondo mi odhi los kod rowere e oko kacha ne kata dhi chuo wang'e nyithindo moko ma seche moko nosechwad kod magina ka jowetegi ting'ogi kendo boyogi kod bendera mar Kenya, isudo kodgi mondo mi dhi sogi nyamburko mane choko moko kuom jogo mohinyore kod kanyakla kod ringre. Koro kendo ka jood bura gi temo pimo gima ne gikale, to ketowa kod penj achiel ni to kare ere kanyono ma kwe nitiere, kech iparo ni od bura kaendi e kama ne kod arita mongirore manyangafu makare, to ne ka rowere gi odonjo dhano tandawuoya, dhano makwar managono neno Uganda. Koro mane chal mantiere kendo en sigana maseche moko kwa chako kaendi to ok wanyal tieko thuolo ni. Mane gimi walidha nyakura mojango thuolo marange ite mar 6 kod ite mar 7 nyakura moge jwang kae wadhi ane ite machielo ka mano ite mar 2 mayeka ntie sigeni mosebedo katimore nyakura mojango to sani waranga ne motimore kadhwadh nam chumbi, mano en bura mamako Mackenzie kachiel koda ka jogi mabende koro donjnegi kae giwacho ni ne gitemo loko pach oganda mathoth mondo mi otwe matho die manotweyo motho maburano pod dhi nyime. Odiochieng' manyoro mayo wacho ni trials nochakore odiochieng' manyoro, kata penjo makadayo dhogi e doho nochakore nyoro kapok wadhi ite mar 3 madhi rango sigana jafwambo. Ing'eyo maber ni sigana mar jadolo ma nikod puonj moko makoch Mackenzie en gino ma osebed ka en bura mimulo e doho moro tok moro to kod joneno koro nyoyudo thuolo mar chako pimo ne doho gino ma gino wuon ginyalo paro, kendo kama nyotimore ng'en gi sebedo ka gitimo bura ni endi e mbele kamera, e mbele jofwambo. To kanyoro nyo joneno chako wuoyo to nyokwa gi thuolo ni koro wakwaw ni mondo ubed gi oko matin mondo wayud kithor mar wach, wan yud picha mar gima ne timore. Iyudo ka gitemo wuoyo to gacho ni kit puonj mane miyogi gin kit puonj moko mane golo geno margi ni polo moro nitiere ma ji omed rito, piny oserumo winjo ni ji dhi e polo no endo to mana kokale puonj ma mare owuon. Ibiro ka gitemo pimo ni jadolo Mackenzie ne kono gi nyaka ni ok ochuno ahinya ni koro nyaka imul mana mogo mondo ibed mangima. Kendo kit puonj moko ma bende joneno gitemo wacho ni ne gik ni koro kata mwandugi koro ginyalo temo poga mondo gidong thuolo, nikech e polo kacha ne mantiere kod mwandu motiap machalo oula mabubni kichopo to mor kich otime newa ma ibiro mana dhi yudha mapiyo piyo. Koro mwandu gi ne ginyalo chako kea mano maling' mipimo. To koro maseche moko mit en ni kit bura momak ne kod kwan mag bura giendi to gi kit thuolo magidwa kawo mondo minyinyi bura gi mbele jong'ad buche e ka gikore to koro bi timruok nade ng'ad ne bura. Kendo gini gi seche giendi to en bendo ywak ni ratiche nyaka ng'i
nikech kinde moro nyalo paro ni owacho ni e od ang'ech kama oketi nendi romand kama osoeno endo ok oyudo ratiche machalo kaka yudo mogo maber kanyakla kod bedo machiegni kod osiepene, to en bende owacho ni en kod ratire mar dhi machiegni kod min ode. Koro mago gik ma bende nyaka ng'i kinde mabura ni endi inyong'o kendo dhi nyime. Kamano bende nyakuro mag jwang' jogo ma bende donjone gin kidienje ariyo nyakuro mag jwang'. Mokwongo ka nitie mano mar Mackenzie, nitiere mar Miss Maweu, nitiere Smart Mwakalama kaachiel koda ka jaode mano Mary Kadzo Kaindi kod ji 28 mamoko ma bende donjone kuom iwacho ni ma en timo kata wacho ni gin criminal activities, en organized criminal activities kata timbe mag maundu mano kelo lal kata tho mag oganda ma hoeo 429 kelore kod kwan mosebedo kwedo kawuok e migawo no mano mar arita kaachiel koda ka grup machielo mantiere kar kae mano oting'o Baron Chahenza kod ji 63 mamoko ma bende donjonegi kuom tiyo machiegni kod system ma bende osebedo ka dhiro ahinya wechegi mag lokruok mag paro mag oganda. Sigana mani lieko kacha kwachako Nyambaga nitiere nyadene miluongo ni Petronila Kitony ma bende odonjne doho kuom mayo jal ma bende wiye jawil, iwacho dementia, gik mathoth donjo, en weche madonjo ka isebedo ng'ama duong' ahinya. Omenda maromo kacha Sh460 kod 7 mano wacho ni nogolo e bengi mara jalni ma en ng'ama osebedo kae ka tuo kata ng'ama nigi tuo mar wich, en jahigni 70. Dhano nyalo bedo ng'ama chal nade, miyo jahigni 53. Ne ka gini otimo tok osefwenyo ni yowuot jaduong' ni endi osebedo ka chwalo ne jaduong' ni omenda ka wuok e pinjego mag Amerika endo mondo mi okonyre godo kaka ng'at ma wuoro mono osetiyo matek mar puonjo nyithinde makoro nyithinde nyalo bende yudo kod yuto mabet seche moko kuot matin e pinje mag Amerika endo. Koro miyo ni en makoro chiwore ni onyalo konyo jaduong' ni 1 2 3 moko ka en to notudore ga anyuola mar jaduong'. Kotudore kod anyuola mar jaduong' ni endi manyaka bende anyuola ni endi bende osekawne gi okang' nikech ka koro weche gi ochopo e doho ni miyo ni tudore kod bad bengi mar Family Bank mar jaduong' ni endi. Jaduong' iluongo ni Peter Kamau. Koro neno ka doho koro nyodhi ondhiyo chak dadhoge ni to en pesa gi endi kono kawo otero gi kanye, to kata kopo ni okawo gi gin ng'a gi ng'a mopodo negi, en tim moro mar gine en mecho moro mar wang' teko kitiyo kod riekni moko ma ok ni kare. Kendo ibiro ka koro miyo ne ibidhi ng'ade ne twech, ibidhi ng'adne bura kopo ni adieri oyangore. To gima seche moko mit Cleophas ni gimoro amora mosechopo e doho nyaka ng'iye kidienje ariyo mondo mi mayo momaki ni endi oyud ratiche, jaduong' bende oyud ratiche, kendo ma seche moko king'ado bura tibedo kata kopo ni oyude kod ketho to pod en kod ratiro mar dhi e doho mar ywagruok mawach ni jang'ad buche cha ne neno ka gima ong'iya wang' moro mok ni kare kendo ka nok omulo bucha no yono makare, omiyo chak ong'irane orang'na bucha ne makoro ichako burani kendo manyien. Koro en gima nyalo kawo thuolo malach mondo mi duoko makare kata mana mondo chiw ng'eto otimre. Ber king'eyo ni ka oponi itiyo kod yore moko mag oledhi miyudo pesa kuom ng'at ma seche moko wiye ok ni kare, to kit njore kata mana ketho minyalo twi godo ni malo nikech chal ni koro iwacho ni itiyo kod thuolo gi noendo mar yuto kuome e yorno mok ni kare, gima taro mar chik kata katiba matayo piny Kenya kaende. Nyakoro mo jang kisome kanyo idhi yudo kanyo ni ng'eto mare biro tim tarik 16 dwe ni mar 7. To bende owacho ni kuom ndalo maromo mago dweche 30 dweche 13 mosebedo kente Lang'ata prison osebedo kata ka otiegore weche moko makoro wacho ni en reformed. To bende gima okwayo do mondo mi mano wacho ni non custodial sentence, mano jayal buche Onyena biro yudo thuolo mar chiwo ng'eto machalo kamano. Ite mara 3 nyakura moge jwang' nitie jafwambo mano mantiere bathe kacha wanene kanyo e ite no mano mar 3. Ma en jafwambo ma bende ne ochiel gi magina pachoka, iwacho ni kod obila, en jafwambo mawuok e pinyno mar Pakistan, Arshad Sharif, kendo nokelo buok ahinya na oganda mathoth ahinya mano dwe mar 10 tarik 23 higa mar 2022. Sani koro doho nogolo ng'eto mare kendo okono sirkal mondo mi ochul minode
ma bende nitiere kar kanyo mar Javaria Sidik Sharif ma bende ne owito jaode ma bende ne jafwambo ma en sigana mane odhi e ute fwambo nyaka mag pinje maoko bang' kane owito ngimane pacho ka kalure kod mane lweto bila en omenda maromo milion 10. Ya, matimore kinde ma tok Sharif no ochopo e piny Kenya kaendi kaka kar pondo mare manoparo ni seche moko entie kod arita makare. Tok kane osetimo sigana moro e pinygi mane elo it oganda kendo nyenyo adieri rach madhi nyime kendo kaka ratiro mar oganda orochi kata timruok kod mibadhi. Koro kane ochopo kaendi to magina nomake ma ringrene noyudi Kajiado tok ka minode osego thothorio ni wuon parwa gwenyore e yono mok ni kare. Tok mano osebed kitimo nonro kendo osebed ka itimo gimiluongo ni kachero e yono mar choko kadieri mantiere kado koro nyo oyudo ogolo ng'eto mwacho ni adieri makara kende en ni jafwambo ni endi no kawo ngimane e yono mok ni kare kendo koro do wacho ni piny owacho nyaka kaw ting' mar chulo maromo milion 10 familia mare kalore kod kit kaka magina ne make nikech weche ne ok ler ahinya e gino manotimore ne jomoko ne wacho ni magina omake mana kuom both, moko bende wacho ni kaka magina komake kuom both to ringre ne chak iyudo oko mar kama gima chal kama notimore nikech wachore ni tok kata ka ne oseringo kod nyamburko to nyamburko manotiyo godo bende ne yudo ka ni gine ni kod otuchi moko ma manyiso ni ne nitiere rakruok moro e kinde mane ibabne kode to duol matimo nonro rang'iny mobila tiyo godo kod teko mathoth kuom oganda IPOA bende ne oyudo thuolo mar goyo kogno kendo rango mathoth ka tenore kod kaka nono kes maked kod mane ne dhi nyime. Koro kendo ka golo ng'eto to en adiri makar kende ni koro ratiro nyaka yudi motenore kod tho mar jafwambo. To ng'eni nyadi mang'eny jofwambo bet ka seche moko nitie kod gimiluongo ni fung'ruok moro matin kilore kit kaka gitayo tiji nikech gisedoko wang' piny. To doko wang' piny no katiba miye thuolo mar bedo kod gimiluongo ni fung'ruok moro matin mar menyo gik moko kata donjo kuonde moko seche moko ne inyal bede kod ageng'a mondo mi japiny oyud thuolo makende kata mana fuk moro maber mar ng'eyo gima timore. Koro dwaro nitiere mar rito jofwambo kich ma koro timore e pinyno ma otimore piny Kenya ka ne japiny Pakistan to seche moko kata mana ja Kenya kaendi bende gima ket kama nyalo timore. Nyoche neno ka nitie jafwambo mane odir kogo igole matoka mar obila kekire oko molwar piny mana kama embe moro mochiek kata apoyo mochiek mowuok e kor yath molwar piny to ma dhano moting'o mashinde mutiyo godo kaka gine mag tich pile pile. Nyokoro mo jwang kama chielo ka odan waranga ne ite machielo ka ite mara ang'wen kanyo nitie sigana motenore kod jatend piny Kenya koro oyudo buok machielo kaluwore kod chungo chenro mago mag loso aput mano marango gope ma pacho kae. Walter, yes. Kaen biro banka burano osemake doho LSK nosewuok oko mawacho ni oyo wan ogwelo mondo obedi aput ni kata kamano wacho ni oyo wabedo oko en taro mar chiko oganda mathoth wacho ni onge ka gima tamo LSK bedo achiel kuom jogo mantiere aput ni. Koro sano aneno chenro ma jatend piny Kenya jok manoyiero maromo 11 mar nono weche oting'o nyaka jakom mano mar Institute of Engineers Kenya mano mago engineers ma bende nono weche gi mag gope mantiere pacho kae ka ahinya gimiwacho karka en ni Auditor General onego bed ni timo weche gi kende. Iwacho ni nitiere ng'eto manosechiw mane tamo kata counties nitie mano mar Trans Nzoia kanyo mane wacho kanyo ni ero Auditor General okonego bed ni chopo kosonego bed ni range yo mane ingene chutho to apisi mar Auditor General man kod thuolo kata ting' makende mar nono kit buge mag omenda mag piny owacho kata mana nono ni to piny owacho osebedo ka tiyo kod omenda e rang'iny mane to oseolo ng'a to osechule maromo nade to adi modong'. Koro kane neno ka jatend piny okawo thuolo mar loso aput moro mabiro konye nono ni to piny Kenya ni kod gowi maromo nade mosechul tadi michulo kuom $1 michoko pacho kaendi. Ma ne ni yoro yudo thuolo moro makende mar neno ni jok mosebedo ka ni ong'ala manyime mar sundo
lokruok e yo mitayo godo piny Kenya, ahinya kako tiyo kod omenda mage, ahinya kako rakore kod weche mag mibadhi, mondo nywandi kuku kata put mabiro konyo e yono makende. Kineno ka jatend riwruok mar okinde ma pacho ka LSK Faith Dhiambo kanyakla kod LSK wacho ni ma en ataro mar chik mar katiba ma pacho kaendi. Tende giseng'iyo ma gineno ni donge nitiere jogo momi ting' mar timo maendi. E kinde ma koro miwa tich mar timo tich ma owinjo bed ni jomoko timo, to joko dhi bedo ka timo ang'o? Mano penjo maduong' ma paro ni ne gibedo godo gin owuon ma ging'iyo ni to kapok wakawo tij jomoko kuom thuolo mar dweche 3, tijni wadhi time nono koso en tich midhi chulwa. To kidhi chulwa, dong nitiere jok michulo mondo mi otim tich maket kod mani. To kopogore kod mano, e kinde ma watimo tijni edi jogi dhi bedo ka timo ang'o? Manyiso ni tiyo kod omenda kuom dweche 3 ka watimo tich mwinjo bende timo gi jok mamoko, dong omenda ni inyal ti godo e yo moro machielo. Mana achiel kuom gigo ma seche moko jok mosebedo kokirore oko e aput mar ji 11 ni ogoyo kwano maket kod mano. Kopogore kod mano, ineno ka Dr. Gikenyi kanyakla kod Mutinda ochopo e doho ma Nakuru kendo wacho ni ma en ataro mar chik nikech item manyi yo moro ma inyal rit godo katiba ma pacho kaendi, kata obedo ni jatend piny ni kod thuolo mar loso aput mopogore opogore. Ineno ka aput mar task force machal kode koketi oboke ma pacho kata ogo chapa tarik 4 kendo okete ni kopogore kod kaluwore kod dwaro mago mar were osebedo ka sundo ni piny owacho bed kod okenge moko mag biro ng'iyo kit kaka inyal ti kod pesa mochoki magin usuru pacho ka yono makare. En achiel kuom en bende dwaro mondo mi koro ket e lera ni ok en ng'at ma toke ruodho, odwa ni mondo oti kod jo Kenya duto e manyo ngadho moko ma piny Kenya nyalo go godo okang' king'iyo ni to gima seche moko ywayowa kata duokowa chien e dongo uchumi wa pacho kaendi en kaluwore kod gope ma piny Kenya nitiere godo. Bende wanyalo bedo ga put moro manyalo konya yango ni to wasego okang' machalo nade kata ere kama wachomo. Mak mana penjo maduong' ni iparo ni jatend piny owuon okia ni nyaka sani kit gowi maromo nade ma Kenya nitiere godo, to kit adi mosechul, to kit adi modong'. En owuon nyapani ok ong'eyo. Koro iparo ni en owuon seche moko bedo kod paro mar loso aput niendi en gima nochieche gokinyi. Koro penjo maduong' chak dhi ni apisi mar Attorney General mowinjo bed ni ng'ado ne piny owacho kata jatend piny rieko weche motenore kod katiba to kod mago mag chike ni to marang'o rito mondo mi duol moro mar riwruok kata riwruok moro mar LSK ema mondo dhi obed ni koro nyalo chako ng'iyo ni koso ma en ataro mar katiba. Osebedo ka katieko osebedo ka ichayo apisi mar Attorney General ni nindo kata deko mokalo e chuto ne jatend piny rieko e weche motenore kod chike kamano. Nyakura mag jwang' bathe kae kotenore kuwuok kata weche mag gope nitiere gigo ma KRA orem chopo kare. Iwacho ni mago yuto magi mana kama gintiere kar kae. Iwacho ni ok ochopo target mare kod bilion 267. Kisome kanyo kura mag jwang' e ite no ma iye kanyo ang' thuolo mar ng'eyo matut kode. Adani waranga ne ite mar 8 kod mano mar 9 Walter. Ka nitiere gima tulio kono jatend piny Kenya. Ni nitiere gino mane jatend piny Kenya machon Jomo Kenyatta ne dwaro mondo mi okete tim. Mano higa mar 1972 mano 1972. Kendo nowacho kanyo ni mondo mi oganda oyud thuolo mago mag tije marome sirkal. Mano nyalo duoko piny liet mantiere mikelo sani kod Gen Z ma bende osebedo kae kanie ng'anyo mathoth ahinya. Wacho ni thuolo mag tije onego bed ni rango kendo neno kaka ichiwogi achiel kachiel. Kane wacho ni ero kae gin jogo ma imiyo thuolo mondo mi oduok piny kwan jogo maonge kod tich. Mano koro paro ma Atwoli sumo ne jatend piny Kenya William Ruto. Iber king'eyo ni Atwoli osebedo katayo riwruok mokelo kanyakla saga mar jotich mago mag piny owacho to kod mago mag ji giwegi kata Kenya kaendi to pinje mag Afrika kendo en kod apisi Geneva, en kod apisi Ethiopia, en kod apisi wacho ni e Afrika kaendi kidienje opogore opogore ka Kenya ka to koro en kanyo no mogo e dak.
Kineno ka odok e higa mar 1972 ong'iyo kit kaka jatend piny machon Jomo Kenyatta ne tayo chenro mag ndiko jotije, to koro oembwendo temo mana chuto rieko ne jatend piny William Ruto ni mondo odoga ni chien mondo go picha ni jatend piny machon Jomo Kenyatta ne tiyo kod gimiluongo ni 10% mar jotije e saga mag piny owacho mar neno ni oganda oyudo thuolo mag tije giendi. Kopo ni nyal kaw okenge manitiyo godo e higni mosekalo mag higa mar 1972 oket e higa makoro en 2024 niendi, koti kod thuolono kata otem ti kode bende nyalo chiwo duoko gino ma rowere matindo mag the Gen Z dwaro mondo mi koro piny owacho niendi oketie tim thuolo mag tije pachoka, nikech inyalo neno gima seche moko miyo jogi wuok oko karombgi en kalore kod kwan mag jogo ma seche moko gi seche gendi osetieko mbalariany, gisomo lony mopogore opogore, moko midusa, moko kinde, moko lori jokungo kod ichle, jok motimo economics, jok ma bendo gaga kwano manyalo nono buge mag omenda kanyakla kod lakteche gokil kamaloka mathoth mantiere e pacho kaendi. King'iyo gi gin kod igni ma seche moko adundo, gintiere igni moko ma gin bende ginyalo bedo jok ma productive gi kisungu mondo ginyalo konyo piny Kenya dongruok mopogore opogore e migepe mopogore opogore, mak mana ni nyaka chop seche gini pok oyud thuolo mar mako badgi mondo sogi migepe kanyakla kod saga mag piny owacho mondo mi gikony Kenya dongo. To thuolo gi endi ok ni seche moko onge duto, en mana ni loso thuologo emosebedo matek tweta kalore kod lai moketi kod agenda moketi kanyakla kod mise ma piny owacho oseketo, miyo gineno ni kawo thuolo malach ahinya ka sirikal ok osekete tim, to makoro seche moko miyo giwuok oko, miyo koro atuli temo bedo kod paro mar chuto piny owacho e paro en singo manomigi. Ma gimo owachnegi ni an ka umiya thuolo mar telo machalo kamaendi to un emudhi bedo e lai manyime, mak mana ni koro toka thuolo maket kompromisa yudore tibido kusiepe moko ma be seche moko no ochiwe atamalo moro mar yudo lojni endi manyaka kongrangi, kata koro iki oniang' mokalo kendo bor ka gine ka niang' mawendo to koro nyaka koro migi thuolo makende mondo mi gin bende wacho ni duoko lwedo. Koro mae gima seche moko kelo ich wang' mar ojende giendi ema Tuli temo wacho ni Kenya nyalo tiyo kod 10% ma jatend piny machon Moi ne tiyo godo, to kata mana ywaruok mar ng'anyo mar kwedo oko paro mar chik 2024 niendi inyal thegruok godo. Koro ketie tim mondo ne kinyalo bedo kod fungruok. Mano mane Kenyatta oketo. Ka ok mano to pod midhiero mapek pod biro kwako piny owacho masani igni manyalo heo 60 toke mae kama koro wachope kaka oganda. Aya nyakura moga juang to piny ka be nitie sigana moro kae ma Otiende Amollo mano jaod bura mar Rieda ne ochiwo paro machalo kama e od bura mana wiye ka ma iwacho ni mar Wetangula ni ka ka nyakura moga juang koro kinene ka wacho ni Wetangula rejects MP's proposal on finance bill ka nitiere paro mane Otiende Amollo ochiwo ne od bura mondo mi gikaw paro mar chik mane jatend piny Kenya owito cha oduoki od bura mondo gigole kendo giruche kada giripile chuth. Yes. Wacho ni oyo gini ok dhi lokore chik mane buok mane jod bura ntiere godo ni mae mar adier Cleophas, nikech jogo mosomo chike man kod ng'eyo matut e chike seche moko wanyalo ng'eyo matin to magi to kawo thuolo mar higni mayo auchiel kasomo weche mag chike giendi kendo moko kuom jogo manobedo e kanyakla manoloso chike ma koro nokalo 2010 matayo piny Kenya gi seche gi wacho ni kit paro mar chik makedo kod mani kopo ni jo od bura osekale mogoyo ombulu nitiere thuolo ma kokawo kata bede jatend piny ok okete koke to bedo chik, kata kopo no bedo chik mondo mi kire oko nyaka chak duoke od bura kaendi ma jo od bura go kale kigwethe oko. Kopo ni ma ok otimore
to nyalo bedo chik ka onge moro amora motime. Mana paro ni paro maneno ka jaod bura mar Rarieda Otiende Amollo mane senior council temo chuto moko kuom jo od bura kae ni kasundo jata twak ma en speaker Moses Masika Wetangula mondo los bedo moro mawiye kendo neno ni special sitting kata be ni pod gintie yweyo mondo mi gwelgi kuom ndalo 14 mondo mi nyalo timo nade gwetho oko paro mar chikni ni mak mana ni Wetangula to temo wacho ni kaka jatend piny nosewacho ni paro mar chikno endo okiroko mano bedo kamano endo, but kopo ni luwo chik mana kaka jaod bura ma Rarieda wacho to gini en chik. Koro biro neno ne kopo ni giduogo okang' mane gidwa dhi kawo to maling'ling moko bende wacho ni gie sechegeni to pod ok nyal duogo nyaka tieka yweyo manomigi nikech moko bende pod kibaji goyo gima ne gineno. Aya, koro moge jwang' manotiere kanyo ite no maraboro mar Gachagua ni ka ng'ina ng'walore koro ka wachiegni tieko ka monang'wane ite mamoko mantiere mano ntiere malo e ite mano machielo mar ochiko mano kama ntiere ka iwacho ni en for second kata nyabiro ne ochal nade wacho ni en bende iwacho ni en mana ng'ama ntiere e got kanyo got mar masawa mar piny Kenya to koro bende teko dibet ni onge kose ne bedo isolated kata oweye kar kende owacho ni onge teko mandaway kanitiere gima moro jomoko gie sani to en kama jalup jatend piny oyudore to bende kanitiere gima seche moko lit ne jomoko gie sani to en kama jalup jatend piny oyudore gie sechegi. Ang'o miyo ma wachore? Waseneno ka nitiere nyasi moko matimore masa mar piny Kenya machiegni kod jalup jatend piny nyineno ka en kod iko moro manyotimore moko kuom anyuola mare ma bende ni igeno ni jatend piny nyalo chope kaka kuyo kod jalupne mak mana ni waseneno ka gitimore ariyo moko yudo thuolo mar chope kata kopogore kod mano waseneno kit limbe mano ma jatend piny osebedo katimo masa mar piny Kenya moluore kata chopo kanisi mopogore kopogore kod mano osebedo ka waneno ka jogo man machiegni kod jatend piny kanyakla kod jalup jatend piny nyiso kit osiep mosebedie. Pogruok bede ka ineno ka kit kaka jalup jatend piny osebedo ka loso kaka otayo chenro mare ka nitiere masa mar piny Kenya nyocha neno kowacho ni nitiere jood bura moko kanyakla kod moko kuom osiepe mag jatend piny ma bende dwaro ni mondo mi koro chak miye chik mondo chak kone ni timma kikitimma luma kikiluma. Eno kowuok mager mokalo wacho ni en ong'eyo tije to kendo ong'eyo jatende ma ok ng'ato bisiemne ni tim ma gime to ma bende kikitim. Ang'o miyo ma biro? Kisomo ito boke ni matut tibedo ka nitiere moko kuom jotelo ahinya moko kuom governors mawacho kendo soko moko kuom jood bura man machiegni kod jatend piny wacho ni we uru chayo jatelo moyier kendo we uru chayo jatelo man loso e wi oganda mawuok masa mar piny Kenya. To moko bende wacho ni onge thuolo kata kinde ma jalup jatend piny osebede kod achaya mosiem kata monyise elela ka ji neno. Koro en bende nono nokao thuolo makende mar kedo kod math mar kuong maseche moko osebedo ka hinyo oganda kendo ma ne en gino manoringo godo to nyino kogolo ywak ni migao mar weche mag arita kwe ma pacho kaeni ong'wano chenro ni duto kendo koro math mar otia kata pelele osebedo ka koro medore masa mar piny Kenya. Koro marang'o onyalo ywak ni migao maseche moko ni kod mbi kata teko matin e buoye. Koro magi e chenro ma seche moko jalup jatend piny kineno kowuok kowacho ni en ng'ama jadieri ng'atno ma seche moko ok mung wach mantiere ng'atno ma bende seche moko ok pand wach mantiere kendo weye kod weche ariyo ni kiera adieri tibiro bedo kode machiegni to king'ama ok era adieri tibiro thegori kode nikech oluwo ni kata mana nitiere buk moro mar ngeche 12 kisomo wesa achiel wacho ni jogo mohero adieri gin johawi to jogo machayo adieri gin jogo mofuwo. Koro chal ni nitie jomoko moko ohero adieri moso ok osebedo machiegni mano alero ni mana gima Muma wacho but kaka oboke nikete ni chal ni en ng'at moro mosebedo ka
koro odong' kar kende modiedo ke jogo manyoni kode machiegni kata jogo mantiere machiegni kod jatend piny ma seche moko dwani mondo chak siemo ne kit kaka en beno nyalo tayo tije mage owuogodo tung' mosuo Cleophas. Koro mano e chal mar weche miwacho ni nitiere okak kata pogruok moro e telo mano mar piny Kenya kaendi kochakore kod jatend piny kanyakla kod jalupne. Aya, erokamano ahinya nyakoromo gi joma wantiere kar ka e ite mar 10 kanyo nitie sigana mondik ni bura mara Okoth Obado mano matude kod tiyo marach kod omenda ka nitiere apisi kinde mane en gavana chakore dhi nyime odiochieng' ma kawuono. Mano ka nyoro nitiere trials kawuono ka irange kar ka nyakoromo gi jwang' iwacho ni odhi dhi nyime odiochieng'ni ma kawuono kotenore kod weche mamoko ma bende ne ng'ukruok mag onge mag otese moko mane onge odiochieng' manyoro miyo burano chakre odiochieng'ni ma kawuono kod weche mamoko bende mapod ntiere kar ka achiel kachiel ang' warangi kae bende nyakoromo gi jwang'. To ka ng'iyudo gazet mar Daily Nation ite mar 11 kae nikech ok gindiko ok gichulo milome ni Ramogi TV ok ang' wakete kanyo achiel kachiel tang' isom nitie jogo ma ogo picha gi ka owacho ni jogi ok gin jotich mago mag kuonde ma gitiye ma bende achiel kuom jogo mane oketi e oboke mar jatend piny cha manyo mar task force mar ji 11 mano ka irangi ka nyakoromo gi jwang'. Nitiere weche mag intern doctors mang'anyo nyakoromo gi jwang' e ite mar 12 kaachiel kod ka jokuko ma bende oketo girimiti mar dok e tich achiel kachiel. E ite mar 15 ka nitie sigana motiek godo mano machinglo congrats a healthy bouncy badlo Senate kama gintiere kar ka ochal nade. Mano e wach modano tieko ka Walter ka watieko gi wach mari mogik ang'e ni nitiere paro mag jong'anyo mantiere kar kanyo mag lakteche kod weche mag euro maber ang'e na warang ka achiel kachiel to miya pachika en ang'o mineno ka mondi kae to bang'e wane notieko gi ite mane mogik ka nitiere gima mora mokalo e oboke kinde mayude to gimiluongo ni machienglo nikech machienglo ni en gima tut ma temo lero gimoro madhi nyime e pacho kaende. Koro king'iyo malong'o to wan kod gimiluongo ni katiba matayo piny Kenya to nitiere ywaruok moro matin mar dwaro mar ng'ato ka ng'ato mochwal e od bura mar Senate. Tineno ka jagono matayo twak e Senate bende nitiere kod kaka odwaro ni mondo otang'ne gi mit bilie moro ni ma e kama mo mar kich yudore. To nitiere bende jotuo moko madwaro ni mondo res jalno mantie kod dwaro ma mari owuon magi seche gini to entiere otanda mar midekre. Koro keto jalno mobiro kod paro moro mar chik madwa ni mondo opedhi e Senate kaendi ma kopo no kal to nyalo bedo chik to jotuo ka bende dwaro ni mondo res jotuo gi nyalo bedo Senate mobiro kod paro ni endi to jalno mantiere otanda mar midekre nyalo bedo japiny. Koro chik ni endi nyalo hinyo japiny kata nyalo gere to ineno ka jatatwak ma en speaker bende temo konogi ni ber moro nitiere e paro mar chik no endo mak mana ni joka to chal ka gima ochung' kode gele owe gi kanyo. Aya owe gi kanyo koromo gi jwang' ka ng'iyudo thuolo mar somo gazet ma Daily Nation koma The Standard aing bedo kod ng'iyo kanyo ne nang'o matimore to ka yawe iye kanyo ing'e gima ber ka ni Spain rakore kod France odhi chalo nade nyambaga ija Croatia koso goli gi joma moko mano mapiyo abiro chung kod France nekech asebedo ka chung kod France e chako jok ma pok oloyo une jok ma pok oloyo gol mora mora e open play en mana penalty gi on goal nekech wang'eyo ka wan kod lony mar rie tuke gi endi ok wanyal riethore ni wadhi manyo mbele kacha ni wang'e ni chien rach koro wadine to kang' wagika chande opicha choma to wagoni go kombora lot malich mokalo dhi penj Fred Ogwen ong'eyo wechegi. Aya an ka fugoye goch Kisumo ofugoye go goch Migori nyakoromo gi jwang' mane makelo we giko mar nonro magazet Kisumo golure dho Kisumo joma beyo erukamano kuom kete kar ka e nonro magazet abiro ka kod chal mar piny Kenya wendo osedonjo kar kae mondo mabed kod ng'eyo Walter Nyambaga erokamano ahinya ng'e ni gazet mar The Standard wayud thuolo mar none nyakoromo gi jwang' soma en siling 60 Kenya ka intiere Sibania boda kanya kidonjo Tanzania idhi tiyo siling 1,700 pesa ma piny kocha ka in Busia king'ado michopo Uganda 2,700 koro yiero ni mare siling 60 Kenya ka oriti masani nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumo kanya kwaro mokiew nyaka chisango oriti masani. Erokamano Cleophas.